Riwruoge makelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo mabul mar Uasu, Kusu kod Kudehia obago ng'anyo mamuol mar kwedo girimiti mar okumba mar thieth ma tend mbalarianyno nodonje gi kambi mar Kenya Alliance Insurance ma giwacho ni ok oketo okumba e thoth tuoche, gino machunogi madonjo ofukegi ponono ni gilimo ute mag thieth ka ute mag thieth mamoko bende tamore tiyo gi okumbano. Jafwambo marwa Steve Biko leronwa mathoth. Ne en ng'anyo manokelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Bondo e bwo riwruog jotije mag Uasu, Kusu kod Kudehia ka giduto giywago okumba mar thieth ma giwacho ni tend mbalarianyno noriyo kendo donjo e ogirimiti gi kambi mar Kenya Alliance Insurance kata bang' jotije chwalo ng'ur margi. Medical cover ma gimiyowa ni rach, wan gi history marach kodgi, chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Kane giduogo wawe ni gibro dhi maber to chakre wago wagolo ywak wa wago to kalure gi kaka gidhi gi kaka gitimo gigi nyisowa ni ok kwalinga linga to samoro ok wabiro yudo cover maber ma wadwaro. E history marwa wasebedo gi covers mabeyo ma bende marachie mogik mwasebet go en makoro gichak gikeloni. Tijego ywak ni moko kuom osiptende pacho ka ok yie miyo gi thieth e bwo okumbano, kaka ta yedhe moko bende ok nyal migi ponono gichope ute thieth gi okumbano. Kidhi osiptal tikoni ni cover ni limit ni samoro en $4,000. $4,000 gineno daktari kende, $2,000 osedhi. Modong $2,000 nyathiedh ang'o? Osiptende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'ata achiel. Inya thiedhi riyo tiende ni kawuono kituo to kiny chak idok. Dwe no kinyaki bed matuo kendo. Okenge magisegoyo mar chopo winjruok gi tend mbalarianyno pok onyuolo olemo ni mar tend mbalarianyno osebedo ka rem chopo e buche ma giluongo. Ne waromo tarik 24 dwe mar 6 Assembly Hall. Romono management notamre bire to gine mana gichike. On 27th wachako romo gokinyi kotelwa gi DVC Asar. Ongiso wane contract pok bedo signed. Godhiambo 27th wachako romo. Kwa romo 27th so kongiso wane contract bedo signed. Contract bedo signed no kana watene mono nene to kono gimiyo wago. Bang'e wayudo contract ni e yore mopogore pogore. Kwa sayudo contract ni wafwenyo ne contract ni bedo signed on 12th of June 2025. Ponono tend mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga oriemo joywakgi gi singo mar dhi nyime gi ng'anyo margi maonge kiawa. By the time we go to the council, wafwenyo ne kara management ok konyowa. Amo no the council. Koro pod wadi to the council meet this week. To kaka meet to wano picket. Meet to wa picket. Kagi chieng chopo magitieko koro meetings bagi go to gibi ngiswa ne giti solve nango. E oboke mane Jaramogi TV oneno jotije go sindiko ne jakom mar tend mbalarianyno ka gichwalo ng'ur margi ka moko kuom gilero ute thieth magiselimo kod midhiero magikaloe kod okumba mar thiethno. Kata kamano pok giyudo ler e wi gimomiyo tend mbalarianyno noramo mana ni nyaka donjo ogirimitino ka koro gikwayo mondo winjruogno manochakore dwe mokalo oruch oko. Steve Biko, Jaramogi TV, Siaya.